tima jende ke margi kata kwa dwaro chopo dwachgi sana sana ka ok en yo modhi kare. To unyalo penjo ni culture ni ento wakanye kido ni ento wuok kama nade. Kido ni king'i adiera to en kido mosebedo mar siasa mar Kenya kuom higni mang'eny kuom higni modhuro kochakore 92 97 to adiera makende siasa mi thedhe jonjore mondo dhi okel tulo mondo dhi okel koko ng'enyne gikone sana ikelega nikech jasiasa dwano chop kachacha to oneno ka pod ogeng'ne yo. Jasiasa dwano chop kama odwa dhiecha to dwano ogeng'ne yo, mano mokwongo. Jasiasa be samoro dwani mondo odil gi wadgi magichungo magikedogo to en owuon ok onya kedo gi lwete, ok onya kedo gi dhoge, to ok onya kedo gi pesane. Ema koro miyo odhi yo mar kelo tulo. Nikech siasa machon manwaneno jodhuro manwaneno mar Ojwang' Kombudo giri miruko wuor gini nyumba gini ne en siasa mar dhok. An aneno kapod atin kapod akidoro ka giwuothe dhot ka dhot kendo ne giwuotho kata mana gotieno to be ne onge siasa mimiyo ng'ato gimoro, ne ok en siasa mar mibadhi, to be ne ok en siasa mar asoya. Ng'ato ne biro to wacho dhoge mamit cha, to dhok mamit ne mane yiero go ji walo aringo gi kano chung tu yo ng'ato wuoyo Otieno Karan tiduogo ifwenyo ni siasa masani ji odonje nyaka jogo moko jo siasa ema kelo wach mar njore mar ojende kata wach mar gunjni. Jok modonje siasa ng'eny gi ok gin jo siasa. Gina jogo ma samoro ng'ato nigi pesa ne moro mathin moloso babe kuma oloso be ok ing'eyo ni ana chung, eno nyiedhore ni ana chung, jodhuro na chung, to dwaro gicha mana gi thuon. To dwaro gi thuon nikech okia wuoyo gi jopiny mokwongo, okia ni to jopiny no to wuoche diyo gi kanye mar ariyo, okia chandruok mar jopiny. En gimo nene wang'e bora ni ochopo kachacha. Emomiyo koro tiyo gi pesa ne mabe oyude yo moko kalo to keto vijende to kelo koko to nego ji to kelo luoro e chuny ji. Seche moko luoro e chuny ji ne koro wacho ni an koro amako kondele kacha macha ng'ato ok nya donje. Iwinjo? Mangiso gima de wacho ni gima kelo culture mar gunism ni wan gi jogo mapok ochopo e okang' moro mar bedo jatelo Kenya. To mondo mi ochop kachacha nyaka otim na gi yore mar njore, yore moko kalo nikech dhok mibidho wach machon mane jo siasa ne bidho wach machon cha gionge go. To japiny donjo kanye Dr. Maxwell? Japiny donjo nikech koro japiny gin jok mayiero. Japiny mokwongo jopiny diriyo. Jopiny ing'e ni luwo kuma weche dhiye. Jopiny nyalo luwo mana yamo. To ka gisewecho ni yamo ringo kama koro kanyo ma giluwo. Emomiyo ni jasiasa man gi pesa ne omanyo vijende matindo to kelo tulo to lando wach ni koro kae kuma ji dhiye. To iyudo ni jopiny be nigi chandruok mang'eny e utegi. Jopiny nigi kech. Jopiny olewo king'iyo kata report koro wach war report mar Kofi Annan. En ang'o makelo tulo? Report mar Kofi Annan Foundation wacho ni tulo ng'eny Kenya kabisa kendo Kenya osedok chien makoro wachalo mana gi Uganda gi Tanzania. Tanzania to nyocha mana nyoro. To ang'o makelo gigo? Mokwongo king'iyo Kenya mangima wacho ni siasa mar dhoudi. Mangiso ni ng'ato neno kaka koro Gachagua nyadhi kuwacho an ka kara ang'o miyo rungu ka ng'ato chako wuok kelo jogi ka. Ma kara ma iluongi territorialization of politics. Mangiso ni kama makono mano mara ma ng'ato ok nya donje. Koro siasa mar dhoudi kelo tije mag rowere onge tich, rowere nigi kech, rowere nigi chandruok. Emomiyo ka japiko moro ni tija ni ka ng'ato miya siling 500 we adhi kanyo mondo adhi akel tulo. Joma ikawo advantage of. Pek mar ngima ema miyo kata koro tulo gi koro wuok. Ke jopiny go koko to ng'ama winjo gi onge. Koro ing'e ni ng'ama odenyo en tiyo kode yot. Iwinja? Emomiyo awacho ni lakini king'iyo report no ochako wacho ni kata kamano kata kobedo ni tulo ng'eny Kenya lakini pok watiyo gi chikewa e yo madhi kare. Nikech wan gi chike mondiki maber. Mokwongo wan gi migawo mopogore opogore. Wan gi IPOA, wan gi Kenya National Commission on Human Rights, wan kata gi IEBC monego bed ni deal gi post and pre-election violence. Ti penjori ni police to biro mana ndhiyo ng'ato to tere jela. Lakini ang'o makelo tulo ni? Jogi wachnwa migawo mopogore opogore kaka IPOA masewacho no, kaka Kenya National Commission on Human Rights, kaka IEBC. Ang'o miyo gidwa deal gi electoral violence machakore sani? Adiera makende manyalo wacho ne jo Kenya, jogo manie sirikal kata jogo makwedo sirikal.
en ni tulo to kodhi mbele kaka dhi nyime ni to ywagruok dhi bedo koni koda kocha. Mana kaka Bishop wacho kata ni jowa mabiro wuok or jopiny mabiro wuok ndhi go kura biro bedo matin saidi. To ung'eya ni ji koko wuok mago kura ng'ama dhi hinyore en ng'a. Jok madhi hinyore en ng'a. Mano gima nyaka wapar kabisa